Opaki Yesu jo-Kristo. Yesu opaki. Dakane kufwayo kae. Kwanauru mirembe. Erokamano. Mana kaka Victor Otieno Juma osewacho, an iluonga ni Jay Bonyo, an ajasakwa Kowak. Kowak ni Bondo. Ka un koni tuluongowa ni Loka. Wabende ka wan kocha to waluongou ni joloka. Amor mar chopo dala gi Ali Abich kae nikech Ali Abich en wuoyi matiyo matek to jaduong' ma wuon gi ni tang'eyo kochako tuo kabich bang' ndalo ka ndalo. Abich tere e klinik to tich bende ok owe nikech sama gin e klinik to ka gimoro otimore Homa Bay ka e to chalo county commander ma Homa Bay. Ong'eyo. Kotimore Oyugis, otimore Kindu, otimore Mbita dho nam, otimore Sori mwalo kucha, otimore Rodi, otimore Opapo e tong' Migori gi Homa Bay to Abich ong'eyo. Kata bed ni gin Eldoret, kata bed ni gin Kisumu, kata bed ni gin Kisii. Ali, wagoni mos makende. Kaw mos kendo moa kuom jotendwa, editorial director marwa Linus Kaikai, jodito duto mag chungo weche manyien, jogo mitiyo godo Yang Mudhoni, Lincoln Jogu, Christine Ojiambo, Ray Polo gi Jael Lieta, duto okelo mos margi mar kuyo. Nikech Abich en wuoyi matiyo matek emomiyo ineno ka ne wamiyo ji mang'eny rusa mondo obi obed kode sama okowo wuon-gi. Wan madwa wachie mang'eny onge, en mana gone gi mos. To kendo kwayo ni sigana mwasomo kondik ka e to gima ber en ni wasome to wawinjo kendo ka ji wache ni jaduong' ne ng'ama ber manohero dongruok. Wan mana gi kwayo achiel kende ni kik uweye kar jaduong' lal. Dongruok, maendeleo ahinya ahinya mar skul miwacho ni nohero no. Ali wang'e ni bro dhi godo mbele. To kendo ng'ato owacho kapani en jadolo ema owacho ni kapo ni gero gimoro kata e sikul ka, obedie kata library, obedie kata laboratory. Wan kaka osiepeni, kik wiyi wil kodwa. Nikech wabende, wabro mana chopo nikech ka en gima oger, to en gima ji bro paro ni jaduong' Alfred Abich ne tiyo matek, nohero oganda, nohero dongruok, emomiyo gino oger e sikul kanyo mondo okonyie nyithindo ma samoro ok kata nyikwaye, ok kata mana nyithi kaedi, to nyithi libamba, nikech en gino manokete chunye kendo nogeno. Wagonu mos makende, ji duto moa ka kang'wa ka, udhi kod kwe mar Kristo. Ero uru kamano. Aya, aya, we aluongi mondo aluong